kod jopiny ma Kisumu ginyiswa ni to gin to pachgi chalo nade kotenore kod weche mag kedo mar neno ni othir kata otieki weche mag tiyo kod kuong' ma ok opuodhi. Bende wadwa ni ginyiswa pachgi kotenore ka bende gineno ka bende sirikal kata piny owacho oseketo maino mar neno ni gitieko kata gikedo kod wach kuong' ma ok opuodhi. Ka bende apedha mosebed ka itimo gi duol mochung' ne kedo gi yedhe mamero ji mano NACADA bende oseketo maino mar neno ni apedha mago onyuolo olemo mopogore neno ni oked kod kuong' ma kamago. Abro chako kodi achiel kachiel mondo inyiswa ni to in ja Kisumu mawuok kanye to king'iyo wach mar kedo kod wach mar thiro kuong' ma ok opuodhi kata tieko kuong' ma ok opuodhi. Inyalo wacho ang'o? Biparo ni sirikal oseketo maino neno ni gitieko wach kuong' ma ok opuodhi. Chagi ninge ama koni? Jina ni Rose Odongo, ni mfanyabiashara. An Rose Odongo, atiye Jubilee Market ka. To kaluwore gi yedhe mamero ji gi kuong' ma ok opuodhi ma nyithindo matindo kethore makoro wakia ni to higni mabiro wabiro bedo gi nyithindo kaina mane ka nyithindo duto matindo mer malich machalo kama. Yedhe mamero ji bende oyie mondo donje pinywa mar Kenya ka mondo mi nyithindo mer malich machalo kama. Wawinjo ka rachnwa kabisa kaka jonyuol nikech nyathi kethore kineno gi wang'i to en nyathini ma kata itere skul mondo bi okonyi to ok onyal biro konyi nikech omadho kong'o to chamo yedhe ya kulevya ma nyathi lokre takataka tineno gi wang'i. En gima litnwa ahinya wan jonyuol, ok wamor. To sirikal, wakia ni sirikal to dwa nang'o kata gitimo ang'o kuom wach machal kamano. To nikech gik ma kamagi timore to sirikal bende nitie to gima sirikal timo malong'o onge. Kata kodhi oyud kong'o ma ok opuodhi ka tiyudo ka iwegi kanyo ma endelea tu kadhi nyime mana gi joma metho mitha. Ang'o momiyo sirikal tiyo ang'o? Duol makedo gi yedhe mamero ji osebedo ka timo ga apedha gitimo mondo mi mak kuong'gi. Paro ni apedha ma gisebedo ka gitimo noendi osenyuolo olemo moro amora? Onge olemo yoyote mosenyuolo to nikech gino dhi nyime. Dang' iyie nade ni apedha no timo gimoro to gima kamano dhi nyime. Iyudo ka nyithindo matindo, en nyathi mawuoyi matin moa e sikul, iyudo ka omer ma nyathi kidwa kwere gino to ni nyathi omako tol dhi dere nikech osemer. Koro merno to konyowa gang'o wan jonyuol. Wawinjo malit kabisa to sirikal waywak ne sirikandwa ni ka ok ginyal tia manani ne wach kong' mamero ji gi to ok wabi bedo joma kare. To nikech wan be waywago mana ni mondo chien wayud jotelo mabeyo manyalo konyo piny. To ka ok kamano to ere jotelo mabiro bedo e piny ka nyithindo mer te nyithindo matindo. Erokamano ahinya. Mana kamano kabiro iri inyalo chako gi nyingi nyiswa ni to biparo ni sirikal osekedo mar neno ni othir kuong' mamero ji kata tiyo gi yedhe mamero ji kata NACADA osebedo ka timo ga crackdown no biparo ni osekonyo? Niluonga ni Cynthia Otieno. Atiyo gi migao CBO mantiere Nyalenda. Iluongo ni Winam Community Social Justice. Ma weche mag drugs go gin weche ma wadil godo kendo watemo wuoyo gi vijende kata mana joma dongo e weche mag tiyo gi yedhe mamero ji kata kuong' moko puodhi. Kalure gi weche ma watimo wane community, tinde wabiro gi system moro mar savings. Wan gi group ma watimo godo savings moting'o vijende kendo ting'o nyaka joma dongo. Warizon ga niya ng'enyne ng'ato nyalo kawo pesa 50 inya madho godo kuong' moko puodhi. To i 50 ni nyaka imadh kong'o kata in go kata ionge godo. Koro ne waketo niya kila siku pile ka pile wakawo 20 kuomgi, vijende gi joma dongo, ng'eny gi chuo mon mane udi. Wachako project moro mar savings 20 every day. Mamae nyalo konyo duoko chien tiyo gi kuong' moko puodhi. Kopogore gi gima un koro chako timo nikech mano en migao ma ok mar piny owacho. King'iyo kaka sirikal osebedo ka timo kata kedo gi weche mag kuong' moko puodhi kod yedhe mamero ji, bende maino ma giseketo moromo koso in pachi chalo nade? NACADA temo kendo gitemo timo tich monego gitim. En mani sirikal letowa down nikech joma giketo maluwo wechego gimbe gin joma tiyo gi gigo. Koro yudo ka giwuok ka gidhi mako joma uso kuong' moko puodhi to imiyo gi matin gimbe gibilo to giloke kaka gir ohala nikech gikawo pesa kuom joma uso gigego. NACADA temo kendo ok dawach ni ok gitem, giseketo maino moromo
to ka pod ginyalo medo tiyo e yorno nyalo bedo maber kabisa. Koro puoch gi pak ne gin kech gisatemo kamano. Iluonga ni Tony Omondi, an jadak ma Kisumu. Wacho mana ni gima Nakada osetimo ok ane ka Nakada gi ok giwuotho e ground mondo giwuo gi youth. Sana sana wan youth wan ma kuong moko puodhe gi sani wang'eny. Bing ni sani bech kong'o be odhi malo. Koro vijende neno mani wadhi amadh mar siling 50, adhi amadh mar 100. Oyalo kote en gima rach. Koro sirikal ok osebedo ka donjo e gini. En gima system ma gitimo kata wik achiel to giol mok gitime. Koro gik weg function no ewi polise, ma polise ka chopo to gin gimako jokong'o go to gidhi to gikawo pesa moro matin to gichak gitimo gichak giweyo. Mabok en gima ber. En ber ne gimako bene mako janyuo kong'o maber gimako ne jamath kong'o. Koro jamath kong'o ni ma gimako gi to gisemako gi to gigoye gi fine ma ka polis kaja to gichak iwegi to kane ka en gima maber. Koro nego wuo kodgi, nego mak jonyuo kong'o ema nego mak. Jamath kong'o cha nego mak. Koro janyuo kong'o kosamaki jamath kong'o to ok dhi yudo kuma methe. Mano e pacha. Kapok aweyi, wan gi kuong' moko puodhe to wan bende gi yedhe mamero ji. To kong'o mamero ji yudo ka nitiere kong'o mimadho kuonde ma inywe kong'o, to kong'o mimadho bende e kuonde tongona kaka clubs mopogore. Iparo ni kitimo apedha, winjo tim mana apedha kuonde minywe kong'o koso kata mana e clubs kuonde miuse gigo mamero ji be? Nego tim apedha kuonde minywe kong'o kuonde clubs be. Keche mondo ng'e sa mar madho kong'o no be. Kech yudo ka ng'ato donjo e baba gokinyi kata otiyo to bang'e bo timang'o omachako interrupt gi ji. Koro nego ng'i apedha kuonde go te gi kong'o miuso be club nego wuoth kuonde go te. Sirikal nego wuoth kuonde go te. Machiegni Nakada osebedo ka timo ga apedha e neno ni kuonde minywe kuong' ma ok opuodhi omak jogo kendo kuongo eko bende odhi ma jogo go fwai. Wan gi kuonde ma bende imadhe kong'o mopogore kod kuonde minywe kong'o. Wan gi clubs. Iwinjo ka mama mowuoyo to ywak ni nyithindo matindo tinde mer kendo gitiyo gi yedhe mamero ji ahinya ma kikwere to dwa dere. In kaka rawere inya wacho ang'o? Apedha ni kitime bende jo Nakada time e yo mowinjore, bende gitimo apedha kuonde duto ma iyude gigi mamero ji? Gima nya wacho en niya, gi nyinga iluonga ni Ronald Ogutu, atiyo Chirombero ka, kendo gima nya wacho en ni Nakada ok osebedo ka temo tiyo matek chungo kong'o gi. Nikech iyudo ni kata e stage kae kuonde miuso kong'o moko puodhi gi ng'eny. Kong'o moko puodhi ok en chang'a kende. Nitiere waragi moro ma Uganda ni. Nitie kong'o moko bedo verified gi KEBS ma bende iuso kuonni gi endi. Gima ing'eni gin kong'o moko ma cheap ma vijende gi yudo e yore mayot. To gin kong'o ma inyo gi seriously. Aeto kong'o moko ma gin readily available gi ema miyo crime rate bende ni malo around kae. Koro ka ne Nakada nya tiyo tije maber ma kong'o moko ma Uganda gi ok donj Kenya, chang'a gi negi ok chop kuonni ne vijende gi mayot. An aparo kata gi pacha ni crime rate moro man Kisumu ni nya dok piny kabisa. Nikech ing'eni sama kijana yudo ni oting'o mzigo ne moro, yudo siling 50, yudo 100, ong'e ni odhi yudo kong 50 kae. To gin kong'o moko ma be inyo dendgi ma yudo ka koro gin weak, ok gidwa tiyo matek. Gidwa mana ni gibedi to gikweli. Koro gima nya wacho ni Nakada onego chor lwete, onego giridre, onego gimed tiyo matek. Giwe kong'o ni ok en chang'a ken. Kaka stage ka chang'a tin. Winjo ng'eny chang kong'o mantie ka gin kong'o moko puodh gi KEBS, kong'o moko ma Uganda gi. Iyudo ni kong'o nitie nyaka miuso 40, miuso 20 bob. Ing'eni gin gik moko ma ng'ato ting' mzigo ne matin osedhi. Sama koso pesa cha oneno gir ng'ato emodwa nokaw. To gigi be keto gibedo violent ahinya. Miyudo kata ka koro gin wegi gigore gihinyre gikeso. Iyudo kuma ji nitiere kwe onge. Ineno. Mana kamano George Bati, isewinjo paro mopogore mowuok kuom jopiny ma Kisumu, kiwinjo ka jonyuol ywak to rowere ywak to jogo ma bende nigi migepe mopogore mag kedo kod gik machalo kamagi be ywak. Kata kamano iwinjo ka ji wacho ni kata obedo ni Nakada osebedo ka temo e neno ni gitimo apedha mar thiro weche mag tiyo gi kuong' moko puodhi kaachiel kod gigo mamero ji, ok gisebedo ka giketo maina ahinya nikech giyango kanyo ni kuong' moko
maoko puodho ok mana changa to nitiere bende masiko donjo pacho ka kuke pinje maoko ma bende hinyo ngima rowere kaachiel kod mago ma bende yudore kuonde tongona. Ka ok kamano George Badi kionge penjo taduoko ni mondo idhi nyime kod chenro ni endi mar wach awacha. Erokamano George Badi, aduoko ni e studio. To kamano Millicent Adhiambo ka imiyo jopiny thuolo mar wacho awacha gima nie chunygi kendo wawinjo waduto gima japiny wuon wacho e chunye kata gima oneno nikech ma en chenro mar wacho awacha gima nie chunyi manyalo miyo piny oriere ema wawacho ka wago mbaka. Asebedo ka kod mheshimiwa ma Ugenya David Ochieng. Kane pok owuok nang'ise ni mondo idikre matin owinje ni to pach jopiny giwegi nikech en jachung' mar jopiny. Wach ang'o mondo ogole duol achiel kaka jatelo ni to gik ma jopiny wachogi bende gin gik ma en wuon kaka jatelo ng'eyo koso gigi nyalo bet ni opoye to ang'o en wuon onyalo wacho. Bang'e abiro bedo ka kod apisa mawuok Kanakada, director mochung' ne weche mag puonjo oganda e weche mag kedo kod midhiero machalo kod ma jopiny owegi, Dr. Yvonne Orlando sedonjo studio ka kendo abiro bet kode mondo wadhi nyime kode kaka bad migawo mar sirikal makedo gi gigi gin to gitimo ang'o kowuok kuom Mheshimiwa David wacho ni